Gavanas ok bin wa discuss governance. Ango matago. Ok gipangore. Wigi opong gi chamo pesa mag jopiny e kor gwenge. Kendo ka wach na jare mora mora. Inteno ka kata mondo agora wach mar mibadhi mantie county na. Tino governors go ko sani koro wang jo use makata ka kitemo ni penjo wach mar development ni nitemo wach mar accountability gi oversight matin ni koro gidhi iri personal. Gidwa yanyi personally kata gidwa mondo gigol jomoko mondo mi obi intimidate senators kata mondo mi obi intimidate wajumbe nikech penjo gi kaka pesa tiyo. Nango gin gi wegi pesa magi goya bal. Jogi go kata bal mana nam ne giwego abal chon. Kata orni mon go gi kitiyo gidhi ne gidhi goya bal. Gigo abal e pesa. Ne giwacho ni un kaka senators uchagi. Ma wang yuso ma ok gine opportunity mag nyalo kelo ne jokor gwenge wa mondo otim ang'o. Kech Trevor, ka in gimno ni Council of Governors to Mind Summit moselandi iga ni te osebedo kilande. Ere kaka bedo ni uonge blueprint maru. Ni ubedo ka governors prangman gabere mubedo pimo chino ka koponi ka rais ni biro ma oko ni ndi gi rais ma pradega bich mose biro Kenya ka. Rais ka biro ka ndi te to gibiro gi jo alama kamagi. Bedwa bede pika kaka Council of Governors mowach ni yawa ana wuok Mandera ang'o mantie Mandera manyalo konyo jo Mandera koni indi ana wuok Garissa ang'o mantie Garissa manyalo kelo gima kama ana wuok Meru nitie nyaka Mira ma wuok Meru ka indi emomiyo economy ma Somalia dhi mbele kendo tegno economy ma Ethiopia dhi mbele kendo tegno Mira ema jitiyo gotieno ji chamo kuno endo sani tini loso gimoni Jaba Juice. Mano kambi maduong' ma Jaba Juice no king'iye kopo no ket ne standard ma international ober malo Red Bull binge mano to kiro wuonewa ka indigi minowa mok madho tilit gin gi madho Red Bull ni Red Bull no ber Red Bull Jaba cha oingo gi ber en mane Jaba ni indi poko bedo package molos gi maber modhi mbele. Ang'o momiyo governor ma Meru okoma kare governor ma Migori gi governor ma Homa Bay gi governor ma Kisumu gi governor ma Kisii gi governor ma Bomet gi bed piny gi blueprint margi gi ng'eni wan waloso ang'o madimi wadhi mbele. Chai wuok Kericho chai manumu maber mogik wuok Kericho dhi France kumino France mino biro kandi to kodhi kuno endo tithedhe mana matin to bedo blended tea sani ne gidhi winjore ni gidhi bedo gi purple tea koro purple tea no endo ikete koro koduo ka endi iuse pesa mathagalany iwinjo ang'amuni bedo ni governors wacho ni governor ma Kericho wane blueprint moloso kaka governors ni endi president nyis joma nitie ka gini ya kambi maloso chai maber ke France cha koro wadwa mondo kambi no endo mantie England be obedi ni ya obiro Kericho kaya chande en molos chai no ka endi wane mwaus the final product. Gino endo onge nikech governors are comfortable gin gi pesa matamre gino no magika kawa gut japiny koro onge tiende gorruok ne japiny mondo oyud ber. Seche go wegi wacho ni uno kugoru maber mondo mi giyud pok ma gidwaro.